Daktari Allan, sani utimo nang'e skunde kuma untiere ahinya to iwacho ni untiere udhie classes kendo udhi mbele gi puonjruok. Ne ntiere kita chiwo omenda kata funding model manyien manyasani ni otere unang'o? Gima nyalo wacho about the new funding model kata chulo ma sirkal chulo go university en ni model ni ok ti mana kaka nyawadwa sawacho from Kisumu no, nikech iyudo ni ntie in Mama Ngina University kanyalo chiwo example, ntie nyathi moro matimo nursing. Nyathini sani already en gi loan mar 200,000 to ja first year. By the time ma nyathini dhi tieko fourth year, idhiro ni en gi loan ma close to 1 million. Koro gima funding model ni timo mokwongo en ni okelo burden, gimiluongo ni burden gi dho ngere. Burden oketo kuom nyithindo kaito chako keto burden kuom jonyuol. Nikech mokwongo pesa ni biro molewo mana ka wacho no pesa nyaka sani pesa pok odonjo. Mar ariyo okelo loan mang'eny, like ng'ato tieko course ne to this person ok en sure ni kotieko to dhi bedo employed kata ok dhi bedo employed. Kaito at the same time the interest rate mar loan ni be medo ga increase with time. Koro the new funding model ni ukti to wasewacho mwasego koko mwasedhi ndara sirkal pod ok winji, pod gi insist ni gini nyaka ti. To gima nyalo wacho about the new funding model ni en ni sirkal kaponi nyalo duogo nyiche wan kata gi ker KICC kacha e town hall meeting to nwanyise ni kaponi ntie gimoro ntie marach gi the old funding model cha to gino ema mondo losi to duok model cha. Nikech kaka sani anatim economics and finance ane kamar adek to kadhi ge portal na idhiro ni loan ma ango ma ayudoga from sirkal tin moengo ng'at mwani second year mantie under new funding model, to mean that kaponi tim economics and finance in the same university, ntie ng'ato kendo matimo nursing in the same university, these people gichulo pesa maromre. Ichulo 31,000 ngani chulo 31,000. Mano kit mane machon cha. Koro ni nena affordable ne jonyuol mang'eny, kaito kata kichaki medo gi bursaries to pesa nyathine nyalo yudo kaka somo. Sani nitie nyathi ma nigi pesa chulo 70,000 per semester. That is 140 in one academic year. Within 6 months ng'ato chulo 140,000. Kaito iyudo ni categories mabe oketgie ok gin categories makare. Ng'ato oket ni en less privilege ok onyalo yudo pesa, lakini kinyo familia mowuoke en ng'at manyalo chulo pesa. Kaito nitie ng'at moro mabe wuoke familia mok nyal kabisa cha, to dhi okete e band ma okete no onyalo chulo fee ne. Koro those are the challenges mosebedo kwa address gi sirkal, but chal ka gima sirkal odina yitgi ni gini nyaka timra tima kaka gidware. Dr. Okeo, no kinde mokalo kane nitie lecturers moko no kao class okete mbui kendo no